Nen mormogundo e county Manandi tok lendo mar Duoko mar peny mar klas 12 ka skund yawuoyi mar Kapsabet kod mar nyiri mar St. Joseph Chepterit notimo maber e pinyno. Jopuonjre 54 e skund yawuoyi mar Kapsabet noyudo A plane ka jopuonjre 147 noyudo A- e skul mar St. Joseph Chepterit jopuonjre 5 noyudo A plane kama moko 28 noyudo A-. Jopuonjre manotimo maber wacho ni tich matek kod bedo joluor nomiyo gitimo maber e piny mar KCSE. We had 480 candidates. I want to believe these are good results, checking from what we got last year of 10.08. Now we've made an improvement of 0.1 something, say thereabout. So that means there is an improvement. Tuliweza kuwa na great improvement ya 1.17. That's great improvement. Pia kwa alama ya A, grade A, tumepata 5, which is also an improvement. In 2022 tulikuwa na 1, this year tuko na 5. A- tuko na 24. Pia that's an improvement from 8 of 2022. Generally, there is a great improvement in the performance. We have 331 who will join university. Namshukuru ameniwezesha nikafika hapa. Wazazi wangu hadi wanajua yote tu imekuwa Mungu. Alafu pia ni kuwapongeza walimu wangu kuanzia primary hadi secondary level. Leo nimefurahi kwa huyu kijana wangu. Sikuwa natarajia atapata alama ya A. Weche mamoko motenore kod Duoko mar peny mar klas 12 ma higa mokalo en kata obedo ni achiedh nade mathoth noluorogi e higa mokalo. Skul nyiri mar Ramogi Girls kod mano mar Sacred Heart Mukumu Girls obedo kod duoko maber e peny maduong' mar klas 12. Kotelnegi kod japuonj maduong' Jacqueline Tubu, nyasi no bagi mar pako duoko maber ma jopuonjre noyudo e skul nyiri mar Mukumu Girls. Jopuonjre 109 kuom jopuonjre 328 oyudo thuolo mar donjo e mbalariany Aching ka jopuonjre 3 oyudo A- skul mar Ramogi ne kod achiedh nade kata ne kod achiedh nade mathoth e higa mokalo. Kaluwore kod tuo manomuoch dwe mar 10 kama jopuonjre mayo 100 noter e osuptal. Nyasi makamano bende noneno e skul nyiri mar Mukumu ma bende ne kod achiedh nade mag muoch mag tuoche higa mokalo. Our entry behavior is very low. Having girls with the A- from the entry behavior we receive in this school, that is glory and honor we give to God. We say thank you, Jesus, for the results. Thank you, teachers, for the results. Thank you, all stakeholders, all people of goodwill for these results. This year, 2024, we are walking with our heads high. As a school, the last time we ever got an A- was in 2015, and it was just 1. But here we are celebrating, at least we have 3. It is a great improvement. Looking at the results of the previous 3-4 years, it's an improvement. So we thank God. Our girls of last year were very disciplined and very determined. They did not care what had happened to them. They promised that they'll make it. And today we are celebrating them. We have made it. There are many challenges, but the school was with us. The school principal encouraged us. Our parents are with us, and we are grateful for the great performance that we have received today. Wherever our candidates are, we wish you all the best wherever you are going. Just know that you have made us proud, and you have encouraged all of us to work hard. Skul yawuoyi ma Nambale County Mabusia otimo maber e peny mar klas 12 mane otim higa mokalo ka ipimo kod higa mar 2022. E duoko manyogol jopuonjre 125 oyudo grade madhi e mbalariany Aching ka ipimo kod higa